Duond bura mar ODM okwedo monj, tulo kod nek manotimore e kaunti ma Homa Bay e kinde limbe mar kweth mar Linda Mwananchi ka koro gidwaro mondo migawo mar arito tim nonro maonge dewo wang' ng'ato kendo kaw okang' mar chik ne ng'ato ang'ata moyudi gi ketho mar siayo lwenyno ka ok odew duond bura mowuokie kata kom mar telo ma entiere. Kokalo oboke mogol gi jagoro mar duond burano Catherine Omanyo, ODM oyango ni en duond bura mane manonyuol kokalo kuom midhiero mathoth, to dwaro margi en mar neno ni gikedo ne oganda kendo mano ma ochung' ne oganda e yo makare. ODM oyango ni ok ginyal siro kit lweny moro amora kendo ok ginyal siro tulo e yo moro amora, ka giwacho ni jakenya ka jakenya ni kod ratiro mar timo romo kamoro amora e pacho ka bende giwacho ni ok gibi yie ne ng'ato ang'ata mondo oti gi nying duond burano mar siayo tulo. Gioro ote mar kuyo ne familia mar jogo manowito ngimagi e tulo makamano, ka gikwayo chang mapiyo ne jogo manoyudo hinyruok, ma giyango ni moko ne obet kod ojalo, moko nochuo kod pala, to moko ni kod adhonde mag magina, ka moko to notong' lith lwetegi oko, ka moko bende tiendegi otur. Sani koro gikwayo josiasa mondo nya kwe kendo thegre gi wacho weche manyalo kelo athuye kod tulo e pacho ka, ahinya te kinde ni ma piny Kenya ochomo yiero maduong' ma higa 2027 ma liet mar siasa medore. Jodak ma Bungoma okwa mondo kaw pande kendo